noringo weya. Haleluya, haleluya. Haleluya, Ruoth nowara. Haleluya, asingora kode. Haleluya, Ruoth nowara. Haleluya. Iwero tiluwo kaka ihero, ok ok lu kata ok iluwo wang' barabara kaka ihere kaka iluwo. Hallelujah. Jawer onge diru ka. Mwimbaji hayuko katikati yenu. Ka nyaru ni arus kawuono ok ugowe. Kama binti yenu iko kwa harusi, simuimbe. Injili gala gala, injili yo, injili gala gala, injili wach Nyasaye, injili yo, injili gala gala, kawuono injili yo, injili gala gala, injili yo, injili gala gala, injili wach Nyasaye, injili yo, injili gala gala, adiera injili yo, injili oloko nam yo, injili yo, injili gala gala, injili wach Nyasaye. Injili yo, injili gala gala. Adiera injili yo, injili oduogo geno. Injili yo, injili gala gala, injili wach Nyasaye. Injili yo, injili gala gala. Adiera injili yo, injili orito mama. Injili yo, injili gala gala, injili wach Nyasaye. Injili yo, injili gala gala. Amen. Omina oko nyar Kanobi ane buta ka. Mama Oko binti wa Kano, njoo kwa haraka. Adwa nyisu ka warruok mang'ongo mana akwongo aneno kod wang'a. Nataka kuwaeleza wokovu kuu ambaye niliona na macho. Makata nyiminega mana lemogo e kanisa noduogo wach achien gima awacho. Hata wadada zangu kanisani walirudisha maneno nikisema, Kanago chonga kalemo takoni winjo Nyasaye. nilikupiga magoti nikiomba nikasema, Nyathina ni en wuoyi achiel kende. Kijana yangu ni kijana mmoja, Kik imiya chi ng'ato ma ng'ato kano to opando ni pok onyuolo nyathi to kar onyuolo nyathi to we dalagi kata we ka dichuo moro. Usinipatie Miya ma ango oda ka. Usinipatie msichana ambaye amewacha kwake na ameficha watoto. Nataka yule binti ambaye bado ni binti. Napo ka wuoyi ne tiyo Kaimosi Kijana alikuwa anafanya kazi Kaimosi. Be katinda paro to lich nikech aparo niya ni imiya ng'ama tin mabiro rita nok ang'e nabiro ran gi e kore. Sikujua ati nitakuwa hivi nikiwa hivi, lakini Sama ne wuoyi ni Kaimosi oro jaote oro nyikwayagi ya, kijana alituma wajukuu wake. Naseyudo nyako moro to kone mama ni mondo obi ong'i ka rachne to ariembo to ka berne Nimepata to awe. msichana, kama ni mbaya ninafukuza, kama ni mzuri kuja uone. To nakone joote nowinjo. Nikaambia hao waliotumwa, An ok achwe nyathi. mimi siumi mtoto, An Yesu e warruok mang'eyo adwa oro karach to Yesu golna go oko to ni an achak wuoth adhi Kaimosi adhi agol nyathi ng'ato ok adhi. mimi An awuoro duong' mar Yesu. utukufu wa Yesu ndio nimekumbuka. Mogero wanja kapod angima pod awuoyo kendo aneno jothurwa duto te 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 te. Kiwanja imejengwa kama niko hai, naona watu wetu wote. Makata koro chieng' moro gi kanindo to giika ika kamano ma koro gero wanja be kia. Mi hata nikizikwa wakati ya kulala yote nitapokea. Tich Nyasaye ni kama bed ika kamano. Wajakazi wa Mungu wako hapa, hawezi kunizika hivyo. Aneno orawa wuoyo ka. Nimeona kijana yangu ameongea hapa, Osiepna ok en ora. rafiki yangu huyu, sio kijana. Nobiro e oda kotin. Alikuja kwangu akiwa mdogo, Pod ok oweya nyaka sani. hajaniacha hadi leo. Moketo nyaka nyithinde duto ong'e kara. Hata watoto wake wote wanani. Emomiyo wang'a leny ni jo Nyasaye duong' odog ne Yesu. Na meta meta. Nyithinde duto ni kuoma ong'eya. Watoto wake wote wako kwangu. Mano wach mar ariyo mane ma Nyasaye otimona. Jambo la pili Mungu amefanya. Moro achiel to onge ka. Mwingine hayuko hapa. Tago ni Ruoth erokamano. Nimeshukuru Mungu. Mar adek, Ya tatu, An nowara mogol sigu oko kuoma akia kuma sigu odhiye. Niliokolewa adui, uadui ikatolewa ndani yangu. An kadenyo to adhi kocha cha kukucho kocha cha adhi achiemo to aduogo abedo e branda na kanyo. Nikiwa na njaa naenda kwa ukuto huko, narudi huko. Mano wuoda. Huyo ni kijana yangu. Kata kadenyo to achiko kucho. Nikiwataka kuona wale na Omolo kocha adhi achiemo mamadh chae. nakula hadi nikunywe chai. Nyithinda gi ogena. Wananipenda, Gineno ka warruok olosa. mwokovu imenitengeneza. Nitie chi wuoda moro manong'e nager ok ochika ti nager sama ne podi no. Kuna msichana wangu hapa ambaye hakukuwa ananielekeza dhahiri. Nager Alikuwa ma chi mkali. wuoda moro nitie mwane waromo godhiambo kodhiambo ti ne osiepna. Huyo rafiki yangu ndio tulikuwa nakutana naye jioni. Kichungi fwaye Binti dire. wa Mungu, simama upeperusie watu. Chungi mbasna chungi. Amina. Onge Yesu manokela ka nyamo tiang' gi laka ma nyaka sani to ok an de. Haleluya. An wach madwa weugo. Wach madwa weugo ni ng'ato ware. Mtu aokolewe. Od ng'ane ok odhiye. Ati nyumba ya fulani huendi. Bende chi wuoyi dayo ok odhi ode. Ukiweza huwezi enda huko. Dayo ok dhi kata kuro. Na nyanya huwezi Mano enda ok owari dwar warruok. Haujaokolewa, tafuta wokovu. Or be jasiki. Ati bwana ya msichana yako Ka nyathini obiro ni aiye. ati Jogo toka. kitgi richo. Hao wako na tabia Ito mbaya. mari dak ilosie ma mar joka midhi los. Tengeneza yako, wacha kutengeneza pale. Nenda abiro timonu sani to adomna ni mondo amos oganda. Nilikuwa tu nataka kusalimia wenzangu, To Nyasacha, watumishi wa Mungu. kaneno uta aneno mana ni Yesu oa e polo. Nikiwaona naona kama Yesu anarudi. Kiume chako sia. Ah, wako chia. Osiepna eh, kaneni Akimuona. taneno Yesu Amen. gi joinji te. Amina. Haleluya. Kiny natimnu mana nenda kiny. Nitafanya ushuhuda hata kesho. Chieng' moro bi maka kae. Wakati nilikuja kushikwa hapa, Ni korka jananga bukore konia. polisi anasema To dalani dala malich manade, dalani dala owirore kaka wirore. Dalani dala malich manade, dalani onego dar ter piny moro, dalani kuodo ni wich. mbaya, inafaa ihamishwe ipelekwe mji ingine. Polise ng'iya riwa kamae. Polisi wananiangalia kando kando. Kosedhi to polise tundo kacha cha to koni miwa soda wadhi ng'ano mijinga. Baada ya huyo kuenda, wa polisi wanasema nipe soda nikunywe, huyo ni mjinga. Aweyo. Uwinjo. Ng'ato ka ng'ato bed warruok mangima. Kila mtu alenge wokovu dhahiri ulio hai. Mar nyiego ae. Wokovu ya uwivu muache. Mubarikiwe sana. Adiera ma Yesu na. Ma Yesu na. Adiera